ne jowetena mosechung' koda momiyo kawuono anyono sikul. Antiere ka kawuono mar gonu erokamano kendo wabiro e wang' TV wan gi janyuolna ma en babana mar mondo mi wagonu erokamano n'oganda manochung' kodwa mane omiyo kawuono wachopo e sikul. Asechandora e piny mamwalo ma wantiere kendo mondo mi nanyon sekondari nobedo na lweny. Tago erokamano nosiepe, wede ma noyie mar mondo mi okonya kendo tim solro matin matin ka gigona rambe koni gi koni mondo mi anyon form 1. Anyono form 1 skul ma wantiere ni, apani kuneno signboard ni to mae sikul madonje. Signboard ni mae sikul kendo anyono form 1. Ago erokamano nikech de ok osiepe kaachiel kod jok manochung' koda de pok adonjo e sikul. An awuon e sikul madonje ni antiere gi talent kendo atimo tuko mopogore opogore. Mokwongo anyalo chikora kabisa moingo Masai kaluwore ni an asedak gi Maseche bang' kinde mang'eny kendo Maseche asebedo godo machiegni. Antiere gi talent mar chikruok kendo anyalo chikora maber kabisa. Mano talent ma antiere godo. Moloyo kabisa tagone Joel Ochimbo ma wuod Kanyipir ma bende en achiel kuom jok mayudore e BV Band maka John Junior erokamano nikech ochung' koda makata mana uniform mar skul marwako ni en ema nonyiewna. Bag mar sikul muneno ating'o ni en ema nonyiewna. Muneno ka onyiewna nyaka books mag sikul madhi chako godo somo. Agone Joel Ochimbo wuod Kanyipir erokamano kendo Nyasach Loch omed ting'e malo. Kopogore gi mano, agone bende ng'ato nabuodha erokamano nikech abuodha bende nochulona part of school fees, na kwa hivyo mimi na maarufu ya kuungana na mkono ambaye kutukuzu Bwana. Unaona mimi kama form 1 lazima nisifu kila kitu. Kwa hivyo ago erokamano malich. Ne mogik tagone janyuolna erokamano. Baba erokamano malich miwuoro nikech de okin to de ok anyono form 1 e sikuli ni. Ichung' koda motegno kendo kata bedo mana ni koro mwandu onge dala to anyono form 1 kendo adonjo e sikul. Nyasach Loch koyie to med ting'i malo, mwandu biro. Adwa somo matek. Agombo mar mondo mi ayud grade mar A plain. To kata ka tek ni ok anya yudo A plain to kayudo kata mana D minus bende biro makonwa kamoro. Tek ne tieko form 4. We mondo mi babana thuolo ma en wuonwa mondo mi embe ogone piny thank you kendo ogone piny erokamano kuom miyo achopo e sikul ka kendo mondo embe owuogi piny nikech embe otimo kinda kendo otimo part ma mare owuon mondo achop ka. Ka ok kamano baba to wuog osiepe kaachiel koda jopiny. An bende agoyo erokamano nosiepe kaachiel kod jopiny nikech gisetiyo matek kuom tero wuoyi matin ni mondo mi oyud kama nyalo dhi yude tiegruok. To en mana ni kinda ng'wech. Jokanyanam wasechandore kendo asechandore gi wuoyi matin ni oseyudo thuolo mondo mi odhi en bende odhi odonji e form 1 kaka jowetegi mamoko dwani mondo osom. To achako akawo thuolo makende kago erokamano kuom kinda mosetimo. Kech kata wariyo kech, kata wachandore, kata wabedo nade to nyathino osiko na mana nodwa nodhi sikul. Kijana ni osiko mana nodwa nodhi sikul. Makata sani nyocha an gi jamni moko matin jowadwa ung'eyo kaka piny en ng'ama jaduong' ok nyal bedo nono. Jambago nyocha akawo matieko usewinjo kendo kosewacho ka ni nodhi ir jaduong' moro miluongo ni jaduong' Abuodha. Jaduong' Abuodha goni erokamano ahinya kuom timo maber kuom konyo wuoyi matin. Achako akawo thuolo mar go erokamano ne Joel Ochimbo matiyo gi joka BV Band kuom timo maber ne kijana matin konoyudo thuolo monyiew ne kijana matin ni uniform kendo sani kijana matin ni kata kung'iye to uneno kaka orwakore. Kijana matin ni orwakore kendo nikech odwa ni mondo odhi odonje form 1 sani nikech somo e teko kendo somo e ngima. Ka ok isomo to ok inyal yudo teko kendo ok inyal bedo gi ngima maber.
kendo sani ung'eyo ni kijana ni oywak ka kendo winjo koketo wach e itu kaka jopiny ni odwa ni mondo oyud grade mar A, to kendo chako wacho ni kata ka grade no tame to kata koyudo D to mano pod ber, onge rach moro amora, obiro konya gi mano. To akwa kijana matin, wuoyi matin, ka Nyasaye osemako badi misedhi donjo e sikul, kik iket weche mang'eny mbele. Kaw thuolo mondo isom. Ineno kaka koro wachalo ka gik moko te atieko nikech in. Masani kendo jaduong' maduong' miluongo ni Abuodha bende nosekawo thuolone makende mogo tiendi lo mondo mi koro idhi isom. Ka ok kamano jowadwa, sikul mane nyathino dhi odonje, uneno signboard mare. An nyinge ni akia, nyinge ni somo tek ok anyal somo. To uneno signboard mar sikunduno ka, to pod wan gi pek kendo lweny pod ni e mbelewa mar higa 4. Koro jal ma Nyasaye oketo gimoro e chunye to nyalo mana oronwa kata mana message, kata onyalo timonwa ng'uono kuom ng'uono mare. Agonu erokamano jowadwa, ero uru kamano. Erokamano baba. Katieko kata ka ng'ado wachni machuok jowetena, pod wantiere gi sida adier pok wachni orumo. Koro wakwayo unu kuyie meda uru sirowa nikech mondo mi abi atiek form 4, adier en kinda gi lweny. Gimoro amora matin ma untiere godo, solnwa. Inyalo manyowa kata itudri kodwa e inbox kanyo. Ok awuondi. Kimako bada kawuono, ame kiny namak bad ng'ama chielo. Wa mirima mang'eny kijana, Nyasaye ni kodwa. Erokamano baba. Eh. Baba wa.